Nyocha nukwayo ne chang mapiyo, adieri makende ni Nyasaye osemulo fuondene kendo duogo e chenro mare. Migosi Leonard Oriaro, MCA Moriro Central Alego Ward, gweng' Nero ma Siaya County, live e chenro mari mar kuku mar wach ka en wuok tich ting'e nwago kode mbaka weche thoth mokalo. Achiel kuom gi en Covid 19 mobiro e Nyanza kaeri kolosie tibuogo jofwambo kaachiel to koda ka gi weche gi mar barua manondiki ne od fwambo mar Daily Nation, to koda ka gi duogo mar gavana ma Siaya County kane oonge gik mathoth mokalo timore. Ber mane ma gavana duogo godo weche gi eki mar ni sani dwaro mondo mi NASA ochak oduogo chier kendo weche gi eki manyiso ni oliekore ni oganda nero ma Nyanza ka kaachiel kod jolweny ni mago gin sirni ma ker ochung' ahinya. En wach awacha koso en wach mantiere koda gi wende asto Ruto iwacho ni chano mar biro twak mar Nyanza kaeri kendo limo Hustlers Nation ma Nyanza ka ka bende iwacho ni sani luoro nitiere sirikal ni Ruto kawo piny dhi godo. Giluor kaka jo ODM koso gin kod chir ni ginyalo rakre kode debe live chenro mari mar kuku mar wach ka NASA wacho ni sani gintiere koda ka gi chike ma gimiyo migosi Raila Amolo Odinga ni ka ok gin ema idhi sirgi to moluor Odinga wiye mondo owil koda gi riwruok machielo kendo mar jo NASA. Inade jaduong'? Abe. Covid obiro matek ahinya nyaka koro wamedi wakete more than 1 meter mwaseketo pile. Owinjore. Dendi oyudo nafuu moro mar dendi jaduong' kiduogo e chenro kendo. Ategno. Kamano. Migosi Leonard, Covid ng'eny e Nyanza diere. Apani wawe uru wuondore. An kaachiel kuom jogo mosegago lwenyni. Kaka nochakore ka ji nochung' thenge. Gini nitie. Kendo en e kor gwenge wa kata kuonde mwaaye gweng' kuchocho entie. Ka koro ei gweng' kuchocho ma ji wuotho ma e bunge ma entie. To koro kor chuny boma ka. Yes. En mana ni jok monego bed ni duoko penjo wach Covid ni noseluoko lwetgi ba koro wene japiny gi Nyasaye ng'eny. Ne pes jopiny ni nodhiga kure. Ogo lweny nodhiga kure. Ok waneno ka nyithi skul onyiew negi abuog rombe. Nyaka kata na joma ne ute mag thieth. Ok ne waneno ka sirkal nonyiewo negi gik rageng'a. Iwinjo? Ema ni koro dakteche koro tiyo atiya, nurses tiyo atiya nikech gin e luong mar jal mane iluongo ni Hippocrates. Yaani ket ngima ng'ama jatuo mbele moingo ngimani. Ka ilose lwenje migoyo jaduong' sani eri telo mar Siawa ka nikech luoro mar nochako chon to akoro jofwambo gi keyo koro wuok oko fwenyo ne ji kaka osuptande ne ma iti opong'o gi tuoni. To kara koro luoro a kendo a kure. Ne giwacho ni gimomiyo magi eki timore en nitiere gik moko ma jofwambo golo ne japiny mabuogo japiny kata miyo japiny koso Weni bedo gi en en jasiasa no josiasa go weche gi ok ema buoga jopiny. Amiyo koro ifwenyo nikech gino jo media temo nyiso ni jomoyier chal ne mok ti tijegi. Girito chamo osara. Mano ok e luoro machando gi nikech nyiso ni ng'ikni nitiere tayo migawo mar thieth. Mano ema giluoro wacho nikech mano duogo to kara pesa wa ka utimo kaka. To ng'ato biro penjo migosi Leonard Oriaro ni to dibed ni nitiere seche moko ma jofwambo osega kalo koso pok okalo? Ka jafwambo moro achiel ariyo okalo emomiyo ne wan gi duol mopogore opogore mang'iyou. Molobe un be gi joma tetea ne un. Ma be nyocha nya dwa neno kiwacho ni koro idwa lo mondo jofwambo oyude gimoro maber. Jomoko ema kedo ratiro magi. Union maru. Yes. An ayiego. Ng'a jomoko we donjo e wecheugo. Chieng' moro ok ing'en ka dipo ni jofwambo chieng' moro wacho ni ging'anyo. Dine kaka kata mana ker ker nyalo kata swedore go bok piere ka hombu. Nikech en madogom ni sa ka sa emomiyo en nyaka gi ng'at malose loye mano opudho ne fwambo gi Gimoro keyo. amora mowacho mondo mi ochop e it Ka jofwambo keyo joma richo ka mondo nodhi opudho jaloso. Dak nodware joma thenge kaka ne en ga chon cha. Ang'o momiyo ker ne ok nyal kawo jogi eko man thenge mondo mi obi wacho ni sekta mar fwambo en sekta matiyo makare monego bed ni imiyo luor. Ka wanyalo keto kalembewa piny, mwaket cameras mawa piny, mwaloro microphone mondo mi kik owuo, piny nyalo bedo nade? Piny nyalo bedo gi mudho mandiwa koso? Dibed ni mano nyalo bedo ngima maber ma in iwuon kaka janeno mar Lulu TV inyalo gombo mondo mi ibedi. Migosi Leonard Oriaro, tij fwambo achiel achiel nomiyo waseng'eyo ni gavana mari duogo kowuok e pinje maoko duogo kar kaeri. Weche osebedo kawachore mathoth, jomoko wacho ni gavana dende ne lit, jomoko nodhi e wuoth nero mar ohala, to jomoko bende bedo koda ka gi nyasi mar mor ni gavana onge. Ang'o matimore? Mano emomiyo idwaro jofwambo bende. Yes. Gavana an matelo ne ward na. Kaka un ne be ne onge un kata an dak ang'eyo ni en ga oko. Kata in nikia. Ang'ang'e kure. Ma ng'ati MCA mare jaduong'. Tapenje. Italo ne what level? Tapenje. Yes. Ji jirani kokomosi ni ni nichiewo nade Harun. Ding'e ne nitie. But kiwinjo kaka jirani guok pok ogwe dwe achiel, iro boke ne, mane aneno ga ka nitiere, nyaka ipenj to jogi be nitie koso jogi onge. Iwinjo Yes. gikwa mag siasa gi moko irito en ni dhogi oling', wang'i onen to yawiti. Un ema ufwenyonwa gigi kaka nyo wang'eyo ni koro gavana nodhi bayo California. E, ne ok bed ni ok en un dak wang'eyo. Chon cha gavana ne dhiga kelo jo dhiga bayo oko nodhi kelo jochiw kony, joket mwandu. E, be kata kodhiga to ang'ega nosomboga ji gidhiga go jok makowe wuoth. Koro ing'e ni wachni kane wachako winje fwambo gi keyo, tapenja to kara joma pile gavana wuotho ga oko gi ma wan go kaeni, moloyo wafwenye chieng' mane Uhuru biro. Ma be nawacho ni to kara ka gavana bed gavana doloso chieng' mane yawo pombo mar pi magolo pi ndano cha mane odini ne jalupne to jalupne waziri mar pi. Nawacho kae ni nitie gik mane onego bed ni gavana wacho, koro jalupne oweyo bodine ne. Koro nyiso ni Uhuru oyawo gik ma pod wan gi to. Adwa nyisi ni nyaka ne juma midhi yawgo pigno, kapok Uhuru biro gi tok yawe, pi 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 tono mana ka dhoth rombo. Koro nyiso ni gima noyaw, an kaka Oriara an to ka an go aketo to mang'eny. Kamano So, emomiyo tap chande onge pi sani. maka ukora, emomiyo gavana Yes. en ga gi juogi moro kanyo ma samoro ile ga duonde. Mane ema samoro konyo ga piny bende. Ing'e ni nyawach ni wiyi ombachni. To e mbachni ni wich rach no ok ne kata ng'at mosemer. Yes. Ema koro fulo adiera. Iwacho ni ng'ano ogolo koke. Ogolo koke. Okay. Gavana ne bed nyodwa neno gimoro. Yes. So an be dagomb nobed ma ka nyo odhi oko ne thieth, Nyasaye mwaket mbele. To sama noonge wacho ni moko kuomu ne mor jaduong'. Kendo kendo njenjore anjenja. Ing'e gigo gino ok en gimoro ma kinde moko ka ne an kansela. Yes. Alorra ga kan ka. Ka koro wang'e oselokre ratong'. Yes. Mama naneno. Bang'e kendo ka ne MCA chien kacha cha be kendo lor e osuptal ka. Ne na waziri achiel mane gavana oriembe tich iluongo ni Ngesa. Ema nobiro bonena, bolamona. Jomodong' to en en nade koro? Makela penjo moro, nyocha oboke moro ma pacho kondike corridors of power, kuotho mar siasa, ma samoro ok nyal bedo adieri, samoro be nyalo bedo adieri. Ni ne mor ni gavana mari onge odhi e thieth, kowacho ni osechako wuoth oloso nyasi, to ginyiso ni Oriaro ni biro bedo kama kama, aro ni biro bedo lemo ma kama eri. Nikech ng'ani okelo ni bende governors gi jolupgi winjore makare jaduong'. Iparo ang'o ka koro ipaka wa dhano notamo wang' Nyasaye. Koro kok en motudre kind dhano gi Nyasaye, mana kaka iwacho ga Joluo nowacho ni gweno nyimbich ma mar nyawadgi ok yan kare en ema idhi chinje next. E siasa mwantiere adiera mar gino to nyo ok ang'eyo to olande e mbaka ma koro ipuodo kaluo. En kuotho mar siasa ang' nowe ni kuotho, kuotho samoro nyalo bedo adieri, samoro kuotho ok nyal bedo But adieri. gima anyalo wacho ni timore kuom kosa Yes. e ngima dhano wawe ne Nyasaye. Awinji. Nyalo bedo mari. Ibiro ga yudo ni joma nie wene ngima. Ema kuongo ne jomicha e wene dhi. Ba kendo joma nie wene tho ka kinde ma koro dong'. Migosi Leonard Oriaro ka ilose gimiwene ngima kata jomiwene ngima kata joma osetho, niparo ni NASA osetho kama niang'. Sani eri idwaro mondo mi NASA chak dog chier kendo bed revived. To Mudavadi golo duol ni ka ok en mo, ka ok Moluor Odinga dhi sirogi, to mano gima ok nyal. Ruto to wacho ni oloyo ute ma Moluor Odinga kende monyalo piem godo. Ungima kaka NASA go osepho live chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Oriaro rogo mbaka weche geko mag siasa weche mag ngima kaachiel kod mag geko matimore Kenya kae mangima chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Machiegni telo mar ariyo ma en kuku mar wach nyinga en Haron. Dwoko negi wach ni dhi dhi nyis ji John ni muofni neno, pudhe wuotho, kamano kamano. Kara kaka Kalonzo giri gin joma ne gichalo jabatisogo. Kara pod gikia ni Raila e ruoth. Raila e ruoth. Onego bed ni gin ema gipo kuom jakom kaka okuodo kaka kaka okoko mako ok gima okoko omako ok timre nade to akoro gin ma giwe jakom duk emomiyo iwinjo kawacho ni lweny masani ma piny oyawore ni ma japiny ong'e kaka piny owuotho jakom ring ng'weyi. Ponono ni gichier NASA to gitamore ni mondo Onge kama NASA nyalo Okay, owacho ni ponono gichier NASA to gitamore ni jakom kik bed kaka flag bearer margi. Ipani gin kare? Nikech jakom nosekawo kare. Ok nyal timore. Mano chalo ng'at ma gi gima jopiny dwaro. Ka ilose kwamo kuom suya mar ring'o ma mibulo mamit jaduong'. Migosi Uhuru Muigai Kenyatta chal ka gima ok okwamo e suya. Owere koda gi Jubilee owacho ni sani MPs mage ywak ni en hands free. Obolo En pato. cha dong nasewachoni ni Uhuru onge gi e Central Province karwa ka. Yes. Dong nasewacho, bawachoni ni kineno kata ka wabunge mag Central Province odok kuom ka Ruto, ok ni kata Ruto onyiewogi. En ni gifwenyo ni jopiny odok nyako Nyakonchiel. Mana wacho ni mago onego bed ni yawo ndoro wang'wa miyowa plan. Chal ka gima iba kidi to waneno kaka ibungu tetni. Koro onego bed ni nikech kaka bungu ibungu tetni oromo nyisi to en thuol maduong'. To en le. So wan joma dwa go lweny ni e kind jakom kod Ruto. Yo machiek itemo wacho ni geno maru kaka piny onagi nitiere ka Ruto kod chan mar yudo telo. Atemo wacho ni piem ma en gi demokrasia ok en kama joka kingi minyuoli. Yes. To ka kata kapod in bogno to kingi otho tiwacho ni in emi iketi ni bro kawe. Ma en gir piem. En gir ywaruok gi thol. Yes. Koro nyaka waikre ng'ama wadhi ywarego. Yes. Kiwacho ikruok gi ng'ama udhi ywaru godo, iwacho ni sani eri un ema uchielo ker kata wuon piny owacho kaachiel kod jolweny. Gima nobok mondo kata bed ni gidagi gole kendo think. Mano ni Jostai manyondike to ochako wuodhe nyasome. Yes. Adiera makende manitie. Yes. Emomiyo pod wacho jaka okom ka Nyasaye oriti. Chung' kar tiendi we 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 tetni. Yes. E, gimoro chalo ni in go kanyo ma en marwa. Samoro inti komoro kuomi kanyo moting'onwa ber. Leonard Oriero Nyarwath wacho pache maonge luoro, gima lit ni samoro giwache giketo geno, geno ma seche moko ng'ato to ok ne. Kata kamano, dhano adhana waketo geno, geno duto te seche ma jomoko penjo ni tong' kete aguta achiel koso tong' kik keti e adita achiel. Live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Oriero Nyarwath wacho ni nyaroya oingo ser. Jaduong' ka ilose giminyalo wach ni nyaroya oingo ser mano kaluwore koda gi slogan mari oingo sero mar nyingi. Migosi William Ruto chalo ma gima koro jomoko neno nodhi kode kiwacho ni sani bende pango rime gik obiro timo biro timo madu mar abiriyo entiere Homa Bay kaachiel koda gi Siaya. Aparo ni mago onego owenwa thuolo mondo watim pango. Ing'e ni kipiem kipiem kine ng'wech to ng'a ipiringo go ikia. Oonge ndhadho. Ng'a onge ndhadho? Kik idhi e ng'wech ma ng'ama ipiem go onge. Yes. Ing'e ni kia ni mago onego bed ni en pod wan gi thuolo. Ma ok ni koyo osechamo un osekawo. Koyo mane machamowa? Dong Ruto nyoro yaka nyo biro Kisumu koni kilando ni Ruto koyo wuoth ma Kisumu. To akia ni nyorwake nade. Gin magi Asto bang'e ni neno ko ji orwake ma obende owacho ni magi eki gin hustler chapter mako ndele. Ing'e nitie moko ma waketo wang'wa. Yes. Iwinjo nikech kata an bende gino omako dhoga. Iwinjo? Yes. Wakia ka Nyasaye timo timbege. To ka in jasiasa madwil, samoro be wuondi ka gima inyap. Ma ng'at ma ipiem go yowe nyoni, to kare ing'iyo to ratinde moidho kuoma ni. Otek machal nade. So wan koro en tijwa wan gi jolony mag siasa, wan gi jolony mosomo obwongo dhano, jolony mosomo gima gikone chandwa ga ni miluongo ni psephology. Ma kwadhi sa yiero to kaka ombulu ma waparo opogore iluongo ni psephology e art kata science kaka ji gogo ombulu motamo wang' ji. So ere psephologists mowuok e onagi kata ka uonge go to utuduru gi jooko olosnu midhiero ni mondo opornu go gi ng'wech mwadhi go mbele. Ka ilose wach ni eri mar weyo ng'ato mondo mi onyoni sani eri bad doho ma Kenya ywak ni giso lalo midhi godo ir ker en mana wuon piny wuon owuon migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Mano oromo nyiswa ni onyiswa ni kara pok wachopo lweny mane wagoga e dholuo mar Kanaan ni. Pare kama waaye kinde Kenyatta. Yes. Was wadonjo e kar Moi monyono wanyono waywak ma kinde moko Genga igolo korwako ang'ula mar nindo e dalane Bondo Opoda. Wa mabor. Asto uduogo ling' thi, utho kamani. Seche moko kiwuothoga, ling'no bende en loso. Sama iling'no yaka ifwenyo ni to weche ga be ji winjo. Ema sani koro iwinjo ka jakom iling'. Matiende ni kara weche jakom nitie kama Mano nomako. winjo gande. Ne winjoga. So ling'no bende loso, ugo ling' berne. Gima adwa temo wacho ni, gini pod nyisowa ni ne wawega ni wamake power. Iluongo ni imperial presidency. Mane mane kuku mar wach e kedo mar prochi wach e kedo ogol section 2A koro nyo waparo ni 2010 koro wapogo mise mag telo mondo ng'at achiel kik nur kodgi. Gini onyisowa ni ng'at miluongo ni kerni ng'ano nyaka ng'ad lake nyaketho piny. Nyaka duol tiende. Wan gi miluongo ni the rule of law. Matiende ni ka weche owuok e weche mag telo mar katiba to doho ema thegowa. Koro manyiso ni Wakoro jatheke misegwe kucho. Wawuondo ni uduodo to wuodu nodhi bedo e kom. Ing'eyo ber mondo obed kwasega ng'eyo ni komno ogar. Koro nyaka wadhi e lwere. Koro uyie lwere kata ka wuodu madhi bet. Wawach ni e siri moro kae. No, uyie lwere kata ka wuodu madhi. Yes. Onge ka samoro jomomewo kelo ga lokruok. Ng'at monyuolo Fidel Castro wuon gi mane omewo mogik gi lope. To ka noloko loch, en mokwongo wacho ni mwandu ma wuonwa nigo ka oduok ne sirikal. Wach mari mogik ing'iyo kamera ni jaduong'. Waketuru geno mbele, wan gi midhierni mang'eny sama lose ni an japur, piny dhi tho. To ne nwadwaga kedo to chiemo waseneno dalili chiemo dhi bedo maonge. So midhierni matek gi e loyo kelo lokruok maber ne piny ma yawuotwa jakom ni mbele, wan jolupne. Gima duong' moloyo en ni wagen kuom Ruoth Nyasaye nikech Nyasaye mong'e gima kiny. Nyaka in ng'ama notiyo gi shillings milion 4 e miyo jopiny mogo ndalo Covid, inyalo ywago ni Muma wacho ni Ruoth e wuon fedha gi dhahabu go.